ni biro bed kichule, mano ka first batch, mano mar $2 billion. Ibiro bed ka ichulo kochakore mano dwe manyien. Kata kama ibiro bed kichule yo machalo nade. Ponono usuru mothung godo jopiny. Ema jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka choko godo omenda makamano tichulo go gowi makamano. Kosi biro bed kitime yo machalo nade. Well, okang'eyo, but projection mara na ng'eyo ni one reason momiyo no medo osuru en wach ni wadwa limit holo. To na neno kondiki ni World Bank gi IMF oyie mondo gikonywa chulo pesa no. So samo IMF gi World Bank chule, gimo kang'eyo ni obedo renegotiated kata itime nade. Though sani sirkal no wacho no already gin kod $1.3 million magidwa tiyogo e chulo the first batch mar gowini ko bedo ready, because we were worried ni gowini biro next year tibro chule nadi, but President Oashoa ni pesa michule go already gin godo. Dr. Salome, watch moro hili. Mia time awo kaki miyo wadwa ni time. I want to talk about osuru. And it's logical. A government that